Kopogore gi manyakorom gajwanga bang' migao mar somo lando ni omenda maromo siling bilion 44.2 osechwal ni skunde ne siro somo e chak higani. Jokanyo mag riwruok jopuonj nyiso paro mopogore e wi omenda no. Jagoro maduong' mar KNUT bade manyanza David Obuon puoyo okang' ma sirkal okawo mar chwalo omenda go e sama chon ka okoni mano dhi kelo yot e dhiro chenro mag somo maonge chochni mayande neno e kind thuolo mokalo. E kinde mano jiwo jonyuol mondo ket mijing'o kotenre kod somo mag nyithindgi. Jagoro maduong' mar KUPPET bade manyanza Zabluna Wange to yango ni pod ok ging'e ler e wi omenda go kaluwore ni sirkal ok oyango kama bende omenda go ka bende osechwal sikunde mano kama oting'o nyaka mago man nego bedni ni chwalo higa mokalo. Awange okwayo sirkal mondo ket ler e wi omenda go mondo ogeng' pek moro amora ma jopuonj kod jonyuol nyalo biro godo. Mae en ndalo mokwongo ma sikunde wa onwang'e pesa kapok nyithindo odok sikul. Kendo my background check gi the heads mantiere e Buoya kata e Buo Kisumu City and Nyanza ka en ni thoth sikunde kata sikunde wagi te kech pok awinjo mowacho ni pok oyudo noseyudo pesa kendo gikore ne gi programs mar riembo chenro mag somo chakre kiny for the next 13 weeks. Ma wade mondo bed gi geno ne kwadhi mbele kacha to data miyo sirkal oseketo under KEMIS ni biro konyo riembo chenro mag sikunde in terms of capitation to schools, in terms of translating data from one level of learning to the next level. Wagoyo pak ni ka pesa nosedonjo to kara gitimo maber kata kamano principal pok oneno pesa no account. Sirkal normally wacho ga ni gise release pesa to pesa no okine e account. Wabiro mana wuoyo kwa neno ka pesa no donje account. To ka gioro pesa no chon to gibiro bet ka gikonyo principal nikech wan gimilo ni transition jo grade 10 mane former form 2 no ko JSS sani kro dhi donje e senior secondary school. Kae dware ni principal obed gi pesa kata omuom moromo mondo ket chenro kata structures maber mar rwako nyithindo gi.